Ng'anyo manobage pacho kata kabiro dweni nyocha okelo tho ne moko kuom oganda jo Kenya ka moko dong kod hinyruok. Achiel kuom rawere manoyudo hinyruok en Nelson Mandela manochwad gi lisasi e lwete kendo pod medo yudo thieth. Kaka ifinya kidilero obila dwaro mondo mi Mandela ochwal negi risasi tok kano osetimne bero ne mar gin ema ginyalo chwale ne duol mar IPOA. En ng'anyo manobagi e gwenge mopogore opogore pachoka. Ng'anyo mar sabasaba mabende nokelo hinyruok ne moko kuom oganda kama moko to nowito ngimagi. Wuoth tero achiel kachiel nyaka gwenge masironik boma ma Rongai e kaunti ma Kajiado. Ka waromo gi Rawera Nelson Mandela manochwad gi lisasi kar 8:30 e kinde ng'anyo no mar sabasaba. Me and my family, me, my dad, my mom, was standing outside. After a while they went inside, so I moved forward a little bit. As I was standing, some lady just asked me, "Why are you bleeding?" As I looked on my arm, I also saw blood was coming out like this. So some people just told me, like, "Let's go tell the police they have shot you." Luoro machal makamano no weye godo no chune mondo mi orang kaka no nyalo yudo thieth mapiyo kaka yor reso ngimane. I ran back home. I rushed to my room, took my car keys. My mom was still screaming. When she saw me, she started screaming on top of her lungs. So people were wondering what was going on. But I just rushed to my room, took my car keys, drove myself to hospital as my mom was screaming. Sasa mimi napiga nduru tukienda. Napiga nduru ndio anaendesha na mimi napiga nduru paka tukafika hospitali. Ma e kaka jacket manorwako chieng' nokodhie ka thieth ne chalo. Opong' kod remo ahinya to e bade kama lisasi no chwado. Mandela kata kamano no yudo thieth kendo notimne bero mar golo lisasi. So that's when they took me in. He analyzed the wound. So he saw like my arm had 2 holes, 2 exits. So he thought the bullet had exited. But he found out that the bullet didn't exit. It just hit my rib towards the heart. Bang yudo thieth no chiwo lipote te sendo bila maonga Rongai kama obila bende no penje kanyo manokete lisasi tok bero mar ni obila wuon e mano winjore kauting mar cholo lisasi no ne duol marango tijo bila pachoka IPOA. They wasn't asking how are you doing. They just asked yo risasi iko wapi. So I just told them I left it with my lawyer. My lawyer took it. They always ask for that bullet. Where is it? That bullet should not be with the lawyer. They are the ones to take it to IPOA. But at this point, we thought like, if they're asking this much, let us ourselves take it to IPOA ourselves. Min mare Meriobel wacho ni masira no podo weye gi peke chunye kendo dwach gi maduong' en mondo mi duol mar IPOA otim nonro ma ok oninde nyabathe konchiel. Niko na uchungu sana. Na represent wa mama wote wa Kenya na wale majenzizu wote ambaye wameshutiwa. Nilikuwa nataka niulize serikali hivi. Our president, tulikuvotia, tulikupenda. Lakini saa hii ingekuwa ni kijana yako ameshutiwa hivi, ungesikia aje? We ni jibu, ungesikia aje? Mimi nakuuliza kama mama. Kaluwore gi duol mochung'ne rango ratich oganda KNCHR, ji duto mosewito ngimagi kotenore gi ng'anyo mar sabasaba nyaka sani romo 38. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko mjotenda riwruog siasa mar Kenya